Stars mag IPOA timo nonro ewi nek mar karan machon mar od bura ma Siaya Felix Olwero. Mogo bunde monegi gi obila otieno mana piny Rugodo kawuono. Nek makata kamano obila oyango ni notimore e yor both. Obila olero ni lisasi nyomako Olwero e kinde mana ne gidhi rakore gi jonjore e magawa mare mantiere Seme e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Lilian Abeta miyo ler mar wachno. Ma e kuma Felix Olwero noradoe kod tho mare e kinde ma bende ne otemo rakore kod jonjore mawachore ni nomonjo magawa mare otieno manyoro. Kaluwore kod jatije mane gin godo e kinde mane gibuto e yor mako jonjorego, lero ni obila nochwado Felix kod Magina kaparo ni gin bende ne gin jonjore. Msichana tulikuwa hapa hivi, alikuwa amepikia simu mzee. Ni mzee akakuja kwa nyumba yangu kuniamusha. Hadi tuko wezi wako huku, wako nasumbua huko hivi. Baada ya kufika hapo, sisi tukuja tu direct hapa ndani. Tulienda penye wezi wanarukianga. Sasa tukaanza kutulia hapo. Tulitulia hapo karibu 1 hour hivi. Baada ya hapo hivyo ndio maskari walitokea kando. Kufika hivi hada maskari wakuulizia. Ifika tuna na kurusha risasi juu na kupiga mzee. Korka kore, ruoth magweng'no to nolero ni ne onge tudruok makare e kindo obila kod Felix e kindego mane gibuto ne jonjore, kendo ma ema dimiyo obila ne ti kod Magina. Koro wacho ne kabro duogo to an gi team na moro matin mabro duogo mondo okonya keep security. To adhi duongo dho gate, adhi duogo mapiyo to ang' aduong' dho gate. Kase duongo dho gate to ang' ya wana donjo. Koro wabro bet e iye ka mondo wakamuflage iye ka wapimane kaka jogo donjo. Koro ok ang'eyo gima odogo loko mind ne. Obiro gi jatije ma malo ma rito ne malo. Obiro go to chako kawo jatije bende ma rito ma bende tiyo mwalo ka. Koro instead of donjo ka to gidhi gibet e bungu kama wachore ni ka jokuego boga iye ka to luwo. Geno koro bende nitie ni apisas mag IPOA biro timo nonro margi mong'ith kendo yango matut ewi nek makamano. Felix Olwero notiyo kaka karan ma od bura ma Siaya nyaka dwe mar 5 higa mokalo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu.